Aparo ni rakruok ma Ken wacho manyo ni e kind obila gi jofwambo no. Aparo ni nicha wang'awe malo matin kaka jotelo mag jofwambo. Nikech ncha obila ong'iyo ni gitimo gik kamago to the best mwanyalo timo en golo statements. Kwasegolo statement to wiwa wil. Sani koro wang'awe momiyo aparo ni gi delete pictures go nikech tinde wadwaro ni ka gik kamago otimore tikelonwa mago kaka evidence. Nikech tinde polis winjo e dendgi. Gik ma ok otimore to tinde wadhi e court kendo chopo kama koro en in gi court. Koro aparo ni mago emomiyo tinde aseneno ka gigo otimre diriyo. Nyocha aneno kotimre Pumwani kama ne rowere bende rakre gi obila kama obila nomako jofwambo kendo gigolo cameras gi pictures mane gise goyo ba girucho. Kendo nyoro notimore nikech mano timore nikech sani puonj mwapuonjo jofwambo kata ka gidhi kuonde kamago kama nitiere ng'anyo to wanyisogi ni gitem goyo picha ne sama obila rakre kodgi to gitem matek mondo gimaknwa picture mag obila nikech kane waromo gi jotelo mag obila ka ne ji ng'anyo higa mokalo to ne ginyisowa ni obila imiyo giga thuolo mar miyo girit jofwambo kik gigo jofwambo kendo ne ginyisowa ni gidwaro evidence. Koro sani wanyiso jofwambo ni ka udhi kuonde mantiere ng'anyo to temuru matek mondo umak picha mag obila magoyo jofwambo go mondo wati godo ka wadhi e court. Nikech sani wan gi kes moro mapek ahinya e piny mar Nakuru kama ne obila ogoyo jafwambo moro gi magina mar raba. Sani en kes mapek ahinya Nakuru nikech nwadhi bwayudo obila go koro sani wadonjo ne samoro bende wadonjo ne nyaka jatelo mar obila be. Koro aparo ni mano emomiyo sani nyalo bedo ni osenyisgi ni ka uneno jofwambo sama gigoyo picha to u make sure ni umako gi kendo urucho pichni go nikech pichni go idhi ti kodgi donjonu e court. Koro aparo ni mano e gima otimore. Lakini moloyo mano, wacho ni obila omi chik mar rito ji duto te. Onego bed ni girito ngima to girito mwandu. Koro jofwambo bende gin onego bed ni irito gi nikech gibende gin mana dhano kendo gin jo Kenya kendo gichulo ushuru. Kendo gibende gitiyo mana tijgi nikech ka wanyalo wacho ni jofwambo kendo newach diere moro nwanyiso obila ni be ung'eyo gima nyalo timre e pacho ka ka wanyalo bedo gi ng'anyo kendo wanyalo bedo gi weche mag hundu matimore e pacho kae to jofwambo onge. Ok wabi bedo gi piny. Piny bo kethore. Kendo mwasebedo kwa nuoyo gi nikech jofwambo kodhi kacha nikech.